be otekne koko moro nyalo ketho komoro. Koro Meshack wan gadiera ni koyier Mbadi kata oyier Atandi ni dongruok nyalo betie. Gima watemo penjo ni dongruok mobetie ni en dongruok mar jomage. Gin dongruok mar jomoko 2, 3, 4, 5 ne ritare monde okaparo ni koko ne jositieko. Aya koro Oro Jordan en cabinet secretary mar internal security assistant at that time. Koro nyalo yudo ni owacho ni kuma ne entieno nokawo ji ondiko ka police kata okawo ji ondike sirikal. Mokwongo gima Meshack nyaka ng'e ni mondo piny odongore sirikal ok ndik ga dhano maloyo atamalo kata 10 mar piny. Mondo dongruok mar adiera obedie en ni sirikal nyaka mokwongo los weche mag pur gi thieth gi somo gi weche mag dongruok mar adiera mar kelo kambe mar ndiko ji 1, 2, 3 ma jo siasa moko 2 kata 4 ong'eyo ok en kelo andika ne jo Luo Nyanza. Mokwongo wadwaro ng'eyo ni bang' sirikal mar Kenya Kwanza ni kutieko adwaro ni Meshack waduogi studio ka wapenyi into dhier ma Migori odhi mbele kusoduogo piny, dhier malego odhi mbele kusoduogo piny. The total aggregate kata kirango wawach kata period mar jok mosebede telo warang period mar 27 years mar Daniel Toroitich Arap Moi ibiro yudo ni ne nitie billionaires gi millionaires manowuok e Kaleland e weche mag telo mag Daniel Toroitich Arap Moi. Nitie ndara ma bende noger to cover the road cover within the Kalenjin community, but the overall aggregate mar Kale no dhi mbele kusenoduogo piny duto te wawacho ni dhier mar jokale collectively no dhi mbele no koduogo chien. Serikal mar okuche mosebede since independence kirango the worst case mar landlessness kata wacho ni jok modak magionge puodho pod wan go man in Mount Kenya. Ngiso ni dongruok mawacho mar adiera nyaka obed dongruok mar ji mang'eny ok dongruok mar ji matin. Sirikal mar Kenya Kwanza kata yier mana jo Luo 100 biro kelo dongruok e Luo Nyanza to dongruok ne mar ji matin. Wach wacho mar infrastructure mondo tiek wachno. Nikech wacho ni koger ndara, koger hospital, ok en mar ng'ata achiel, ok en mar ng'ata ariyo. Mokwongo shida ma wantiego ni migedo makata wacho ring road mawacho no, kata wacho hospital mawacho no, en kwelo mantie weche migedegi. Mano mokwongo nyaka gol oko. Nikech owacho ni kata okawach na Tandi kwelo, owacho na Tandi mokedo gimoro e budget to en man in charge. To kata kirango devolution mawacho ni, ok wawacho Siaya kacha dibende rango Migori. Wacho ni devolution has also devolved corruption around it. Kono wacho ni serikal project ma serikal timo madongo gi kwe madwa bede mang'eny mikelo millionaires moko 1, 2, 3 but oyo kata kirango pesa madhi e airport kata kirango pesa madhi hospital wanodwa wacho ni ero koro seketni Jaramogi Oginga Odinga Hospital dibedo raised kata obed kata level 6 kata obed mana level 10 mokalo. But kanitie ni ka ji odhi hospital kanyo jochan ok nyal yudo thieth maber e hospital kanyo ni nyaka giyud pesa ka gidhi gichuli to wadwaro a universal health cover. Then mano ken dongruok mar adiera. Emomiyo wan kwatieko wawacho ni sirikal mano wacho bottom up approach ni mano wacho no odwaro gero economy mar Kenya mondo kony ji mang'eny maloyo ji matin. Ok otim kamano. Dongruok nitie Kenya ka pok wani dongruok onge pesa biro e Kenya ka pesa ng'eny kata kono Nairobi Stock Exchange the exchange almost 40 billion bro dibedo traded lakini ji onge pesa jodala onge pesa makata jo Luo mawacho nitie development nyocha nitie game awuok game kamoro ni mindhine kiwuok kanyo ji onge chiemo koro sirikal mar broad based government onego bed ni ji otegno dala makadhi dala to ok ni ji biro ni to buka kech kayo onge chiemo ni wan wadhi hospital onge to kwa biro kata dongruok nitie John waduoke buka kumoro ka ng'eni gimoningo buko kongo ningo ng'enia